Familia moro koro manyo ratiro nyathigi majegni 11 mane onegi e kar dak machoka machiegni kod skul primar ma Maua. Kaluwore kod familia no, nyathino moyangi kaka Fred Omondi ne onemo gik tarik 3 dweni kama bang'e ne oyud ringrene kachal kama ne ng'ama ne osand kaeto negi kaka Joyce Oduor lero. Obila ma Kayole kaachiel kod okwach kich koro timo nonro ewi nek mar nyathino. E kar dak machoka machiegni kod skul primar ma Maua, familia mar Fred Omondi, nyathi ma jahigni 11 mane okwany ringrene ka onegi koro dong' kod lit e chunygi. Kaluwore kod wuon Fred, Jojo Kongo, negi neno Fred mogik tich ariyo okinyi tarik 3 dweni. Fred tulikuwa naye on Tuesday, siku ya mwisho. Asubuhi, tuliamka asubuhi tukaenda job na mamake. Tukamwacha kwa nyumba. Mimi nikarudi mimi peke yangu, juu mimi namalizanga kazi mapema. Kitu after lunch nilikuwa nimerudi, nikarudi na lunch. Wakati nilirudi nikampata hapo kwa nyumba. Nikamwambia saa tengeneze food kule. Alafu kishamaliza tuendanishe na wewe nikirudi job nikupe do ukanyolewe. Jonyuol mag Fred wacho ni negi chako bedo kod chiche seche mane gidok e ot godhiambo to ok giyudo nyathigi. To kane gineno ka piny yuso ema ne ochuno mondo gichak manyo nyathigi ma gigoyo lipot e tesend obila. Kata kamano ne ok giyudo Fred. Kurudi jioni kitu 6 nikapata geti imefunguliwa. Kupata geti imefunguliwa nikaingia nikajua kijana alishatoka kwa kinyozi juu tayari ashafungua gate naenda alikuwa na key. Si nikaingia kwa nyumba nikatulia juu bado ni mapema, ilikuwa kitu 6. Nikajua kijana anacheza tu area yako karibu, lakini ilipofika kitu saa 1 giza imeanza kuingia, hata mimi nikaanza kushtuka. Hizo masaa hapa kumenyamaza, kila watoto wako kwao na mtoto wangu aendi kwa watu, aendangi anachezanga hapa kwa compound. Nikaenda tukaripoti kambiwa tuongoje 24 hours iishe turudi huko baadaye. Kata obedo ni ne gichukore magidhie tich chieng' tich adek kapok ging'eyo ndach nyathigi, min Fred gi wuon Fred wacho ni ne giyudo simu kowuok kuom jirendegi, simu mane omiyogi kibaji kendo chuno giwuok e tich kendo gidok e odgi. Ne oyud Fred mak mana ni ne ok ongima. Kufika masaa 8 hapa simu ikapigwa na jirani yangu. Akaniambia hebu rudini tu kwa nyumba sai mtoto amepatikana na yuko. Aliyake anakaa amedungwa mavisu huko kwa karibu na macho huko hizi masaidi. Sio kumuona huko sasa, hata sema siri imetolewa huko, ni mkono umechongwa mfupe kabaki white na hii kidole siku mwana vizuri anasema hii kidole kama hakuna, hii imetolewa. Nasema siri hakuna. Familia no makoro nigi lit koro kwayo obila mondo okas chenro mar timo nonro mondo yang ni to en ng'ama ne osando ma onego Freda. Sisi kama wazazi wa Fred tungeomba hii maneno iweze kuchunguzwa, ifanyiwe uchunguzi, tukaweze kujua nini kiliendelea juu hii kitu ni risk. Next time inaweza kuwa ni mtoto mwingine. Sasa kifo ya huyo mtoto imenikula vile mimi anti yake nilikuwa naishi na yeye. Kukuja kutembelea mamake ndio Freda nakutana na kifo. Kaluwore kod komanda mar obila ma sub county ma Kayole John Owuoth ne giyudo report e wi lal mar Fred kendo koro gitimo nonro margi. We received a report that there was a missing child of 11 years old, and this body was found within Miango with the cats, and the investigation is progressing well, and we know that the investigation will reveal what actually happened and who committed that heinous crime. Wuon Rangach kama ne oyude ringre Fred kaachiel kod familia mar Fred ne osendiko dhoggi e tesend obila ma Kayole, ka jalup DCIO ma Kayole bende oyango ni ne giselimo Rangach kama ne oyude ringre Fred mar manyo gigo manyalo konyogi e timo nonro matuta. Ringre Fred Omondi okan e kar kano ringre ma od thieth ma Mama Lucy. Joyce Oduor, Ramogi TV.